afford. Kidi gima koro ne kero timo mar yiero Dorcas. Ing'e ni nawacho gimoro kachako ka. Dorcas gini koro yier kaluwore gi migapgi magisebedo ka gidi ong'ini to osetimo ang'o nyaka nochak tich. Koro yiere e office mo understand. Onojo Muturi nje en speaker man National Assembly. If I'm not wrong. Ne gitiyo gi DCG. Man sama ne joloso sirikal, jogi ncha gidhi go together. All ministers mane piny owacho nigo makoro noriembgi te no support migosi William Ruto. Antie gima tamore winjo. Ruto ncha nigi teko mar yiero opposition ministers immediately kokawo piny owacho. To ncha ok otimo mano. Nyaka koro no wabedo gi tungni. Eko fwenyo ni kare koro watimo ang'owa. Nyaka wabed ni wanyalo riwore. Mondo ka waseriwore kik wil ni telo makoro nitie sani ni nitie anyo Uhuru Kenyatta ka Uhuru Kenyatta luongo Raila mondo gibed gi handshake mondo wabed gi kwe in this country. Don't you Raila ka publicly mano wach ni timore makosa tema notimore nikech handshake government ka wuono koro waonge handshake government ka wuono koro wane government mane ne wawenegi ok otiyo makoro wachak wachiko mana handshake ang'owa government eka koro gini dhi tiyo. Koro aparo ni leaders wa mosebedo ka support jotelo madongo gi gitiyo gi languages moko ma are not good. They are not presidential. And again our president wacho gimoro ma okadwa ni wiyo wilgo. Chieng' mane maandamano mokwongo chakore nowuok ka iyo wang' kaka jatend piny mowacho ni jok mantie kanyogo polise manonego ji notimo the best job ever. Ne gitimo tich maberie mogik. In fact nopuogi e mbele screen ni an kawuono I support police officers tema nitie duty. After few minutes ka koro realize ni polise gi nonego joma innocent ma ng'ato nigi pi moting'e lwete tigoye gi bunde eko chako wacho ni koro polise gi nyaka kaw negi okang'. I'm still doubting ka ng'ama ncho wacho the first statement ni jogi otimo tich maber kawuono kan kambaka nse ni jogi koro nego twe. Koro kama gipoko timore I'm just requesting very humbly kaka jaluo kendo kaka jakenya kidwa ni mondo ibed gi government maber ruch gik maricho gi te chak manyien mondo ka nitie ng'ama oting'o dhoge kendo modhi e ndara kendo kose gol jogi te kech ji dok e ndara I'm telling you ka jok mano mak gi poko gol ni timo some investigation to samoro nitie ng'ato e igi ma was very innocent ng'a biro yie gi gino onge. Jatend piny owacho ni jok mane wayudo gi te wagol gi wachaka ng'owa fresh chaka fresh ni kata ka chake fresh kano oyudi ka in gi podi nyalo omi kata kana osetimo ng'owa kano osegweyi gi charges mowinjore gi gima ne wacha ng'owa gi dhogi. That's my stand about it. But I support Dorcas